Wadhi kaunti Malamu Jodak ma Mangai kaunti Malamu sani koro chuno mondo gited maembe mar temo gayo kech makayogi kaluwore kod koso chiemo. Mae luwore kod oro mosemako gwenge makono momiyo pok giyudo keyo moromo kuom kinde mathoth. E gwenge mamoko pacho ka, maembe en olemo ma ji chamo kapok gichiemo kata bang' chiemo. Mae opogore gi jodak gi ma ochuno mondo olok olemono obed chiemgi ma okinyi ma migago nyaka ma odhiambo. Maembe moti e yiende ema ipono to ing'ado kapok oted. Koikore to koro itoke ne nyithindo e okombe. Kopogore kod maembe, olemo mamoko kaka mabuyu kod maganda kwama bende e chiemgi magimanyo e bungu maboni. Tunakula maembe, tunapika, tunafanya chai asubuhi na uji asubuhi. Kuna matunda ingine tunatoa msitu, anaita mariga. Hiyo mariga, siku ile unaleta hupati kitu. Mpaka uchemshe ulalishe mtoni, kisha siku ya pili saa 10 ndio unatoa. Maisha ndio hayo. E puoth shigo ali ma oknen, wayude kokunyo muogo monyalo yudo. Mae ema nyalo bedo chiembe makawuono ka oduma mane opidho to notuo chon. Tabu hapa iko. Kulima imekuwa shida, chakula imekula maji balaharere mpaka sahi bila sukari, majani chupu, mara hupata mara hukosa. Gweng ma Mangai onge duka kata achiel. Mwandu duto miuso e dukni yudore mana hindi mitie gi omenda maloyo siling 1,000 kitiyo gi pikipiki. Ka wuoth mar geche to ne ochung kaluwore kod miruti ma jonjore mag Al-Shabab okete yore. Chakula tulikuwa tukipakia kutoka Hindi, tukileta hapa, wenye maduka walikuwa wanaweka maduka kutumia hizo magari, lakini sasa magari hakuna. Zamani barabara magari zilikuwa zikipita, lakini baada ya usalama kukosekana, magari ya mizigo zilikosekana, magari za usafiri zilikosekana, ungasima mpaka mara upige simu Hindi, pikipiki nayo inakosta 3,000. Kwenda na kurudi 6,000. Magari hakuna, kuanzia barabara wakati imefungika mpaka dakika hii hakuna kitu inaitwa magari. Magari sisi tunafanya kuona kwa TV tu na hizi za majeshi tu peke yake. Jodak wacho ni thothne gisebedo ka giyudo kony mar chiemo kuom riwruoge mopogore opogore, kata kamano mano osedok chien kaluwore kod chal mar arita e gwengego ahinya e apeyni. Tusaidia serikali kwa shauri ya ukame, chakula na daktari. Kuna tatizo kubwa la njaa hapa, na hiyo ni habari ambayo tutairudisha kwa serikali yetu, na tutaweza kufanya mikakati ya haraka ili kuweze kupatikana msaada huku. Lakini kama nilivyotangulia kusema, kuna haja watu kuja pamoja. Ikiwa kuna vyakula vya msaada, haya ndio maeneo yanostahili kusaidiwa. Arita monjaure e gwengegi oseketo chenro mag chwalo chiemb kony obedo matek kata sama ichwalo konyno e gwenge mamoko pacho ka. Ywakgi en ni piny owacho opargi ka oro kod ngaji pok otieko gi chutho. Jailieta, Ramogi TV.